Owada kata weche ng'eny Nyasacha to nolochna ok oyot. Kata wasiko lawa Yesu Eh, osebiro. Minogola. Ah, Eh, imondo imondo ywe gokinyi. owada mondo mondo alose ka ichiew nade? Ah, chiew. Eh, iru Eh, kamano. to ang'o momiyo awinjo mana ka diegi pod ywak aywaka kata ng'ech ing'e maler ni chiemo mang'eny dwaro ni sani osechako chiemo oko. Yawa, nyithindo gi dongo mondo e puodho dhi manyo ne diego eko chiemo. Oh. Eh, Tapenji, kech gimoro chanda kae. eh. Ang'o mamiyo samoro amora madonjo ot to nyithindo gi wuok oko? Gokinyi sani nyithindo osewuok to an adonjo ni to gin giwuok oko. Ang'o matimore? Ing'e ni wuon aus kata penjo no kipenjo to ok ang'e gima ipenjo maler. Nikech sani nyithindo osechiew dhi manyo ne diek chiemo. Koro agibedi gi riti, in in iyudori ga, in intie ga adier. Ok kata ni kawuono Ah? kende. Ma nyiso ni chalo gima nitie gimoro mikudho gi nyithindo gi kabang'a. Gima kuotho gi nyithindo onge wuon auma, gima timore ni tinde seche nigi nyithindo tin, nyithindo ok yudi, ionge odni be ok ininde, kata chiemo be onge. Yani ionge dala ni wuon auma. Ma Mano kik ok- iwuoye, winji. kik iwuoye wach moro amora ni Mano ok nyithindo oromo wuok. nyiso ni kadonjo ka to giwuok. Gin onego bed ni gidhi mbele gi tijegi kama kawaida. Alode ga gi aneno ka koro buya mako gima to gwen be chalo ni chamo giga. To magi to chamo ka nyathini odhiga ka. Ochibo! Ah, Ochibo! ah, Ng'ama iyiene gi kori kamano, bi ane ka ikonya pudho buya gi. mama ya, to magi ok tije mon. Ne, we milo koda wach. Koro, koro an to buya. Koro idwa pudho buya gi gima iting'o e lweti no. Be wiyi konyi? Ite midondori kore. Nidwa nakawi video mondo ateri e TikTok. Ne, mago to koro iwuo gi ng'a? Ne, we rumo wach kaka ineno rumo wachno. Mokwongo ikia kata gima luongi, kata buya gi ok aluongi. Oh, de buya to dok agol. Ne, ineno gima luongi. Eh. Inya paro gik manche wuonu wacho mondo indikne ka. Oh, oh. Gig gig skul. Gik skul go. Eh, eh, owacho nang'o? Mm-mm, ok nowacho nang'o. Ing'e ni chal kama wiyi be nyicho wil. Wiyi to nowil gadier. To gima adwa ni itim, kapok obiro sama owuokeni, iwinjo kaka gidondore dalagi kacha malich ma kia ok okony nyithinde kia ang'o to in ema okonyi kia wan otimo nwang'o. Giwero wende mang'eny mag abunuasi ma koro gima watimo, wakwal negi ng'wech. Joka dondre ma. Wakwal negi ng'wech. Koro atim nang'o? Atim nang'o? Ndika ndika gigo ma kobiro abira ni, ni e, tiromo nego ok nopenji. Koro adhi aom kalam sani dong. Nikech wiye pache nyalo lokore. Aom kalam mondo andiki. Pache nyalo lokore. Aom. Pod ipenja ni iom. Ya mae. Ma rundore ma ka dhok manoter thurwa. Reti! Ooyo. Ok onego anto- bed ni gigine. Kech koma iwinjo miwacho ma gineno, ing'e maber ni kata kucho be tich nitie. Ok adagi ni konygi, nyithindo miselalo e ngimagi, onge gima dawachi, nyithindo ilalo e ngimagi, ok uwuo, ok uwinjru, nyithindo be koro emolokore wuoro mar dalani, gisewuok, gin ema gimondo ng'iyo kata kaka diek chiemo. Iwinjo. Bing'e kata ni wuodi sikul noriemb nyathi nitiere ot kaendi. Koso in mipenjo ni gin kanyo no, bing'e ni onego obed sikul sani. Winji, skul mano to sawa, mano to nyathi onego bed ni dhi skul. Olala Samoro to amora- tero ni kik bed ni samoro koro amora emomiyo mineno weche kata dwa kapo bedo e oriembe. dalani endi, idondori. Samoro amora mineno kata koriembe, ok ikaw rabuon kama tin titero chiro kae. To ikawo nyathi to dhi skul. Rabuon be Dang' nitie nyathi were modong', gi donge asesinjo rabuon morumo, nitie rabuon manitie. bando manie tok ot kacha. Manikaw Ikawo mitero bando, kachia tera. Igine, itero itero Gunde skul, ariyo nyathi dong' somo. gunde ariyo dong' nitero kachia tera ni dhi puonjogo nyathi atera. Winji, adwa ni itim niya, adwa ni itim niya. Ket nyithindo e laini. Ah, ah. We keto nyithindo ni luora ka kadonjo to giwuok. Kadonjo to giwuok. Ona Mano us. mano ok tim kamano. Wuon aus. Ok tim kamano iwinjo. Amiyi luor maka kori, to koro donda mina ni kelogi. Bed piny iparri maber nikech nyithindo minenogo oheri kendo nogeni malich. Ineno. To tinde ionge ngima nyithindo momiyo nyithindo ok neni kaka wuon gi kendo. Rundore ma. Ndika ndika te, ndik nyaka mane ok owacho. Ah, laptop, laptop, Ndik te. simu, simu ma idiyo, chill zone, mano be onego wanyiew. Onego wanyiew tua. Eh, Ne ndika ndika gik pesa ge ma ilego, mage mwadwa ni watinego. wuoche, Ok kata wuoch achiel. wuoch, wuoch, eh, wuochnis, wuoche, wuoche, wuochnis. Wuochni. Eh, angolo mar chieng'. Eh. Mhm. Nyathina nyaka bed ma smart e skul. Hey. Obiro ng'e ni okia. Sama idiyo. Alarm mar lunch. Eh. Ah, Ne, ang'o mondo- kar lunch no. Eh, Nyise ni ok icham achama chiemo kalo ka. Oh. Eh. Eh, lakini ma he eh, jaduong' ni to konyowa ng'ini kata baba mane otho cha macha nokonywa kata koro he Mano emomiyo wadwa ni wati gi pesa gi. bas mago e gima onego bed watimo donge jaduong' ni konyowa sana mano e gima aneno In kata koro gigore ndiko cha. Wan to wany- jogo gore jogo yokore ma an chieng' moro chieng' moro akalo bute kanyo ka nitie nyathi moro manego ga wiya e tok dole gi kanyo Eh. Lakini ma Ne. koro nitie nyathi Bi moro ing'e manego kaka nyathino min gi gi lelo. Kata wacho ni meru lelo. We chieng' moro oyudi Koro gi chieng' nyaro moro- no kibiro ng'e ni mama cha be kare akalo lelo. kanyo ayudo ka Nyanya wuoche- kach lelo mabor. Sani endi awuok kama tin. Kapo ni giduogo, kata kapo ni giduogo no, chiemo ma jamni ma jamni chiemo ma jamni chamo kae. Gikelo gimiyo jamni chiemo, giomo pi, nyathi ikete laini kipuonje tich monego bed notimo. Nyithindo Ok ni en loko- emochiki. Nyithindo olokore jotich nikech achuogra manochuogore kuomi imbe ichuogre kuomi dhicha. Ah, ah, ah. Wuon aus. Ineno Ok ka an gi donji. bakora kama to ne giwuok koda kitang'. Amba Ok wen- iwuok koda kaka in iwuok aseweni koda. kori wuon aus anto bakorano to bok buoga aseweni kori nyithindo gi wasetemo kaka watemo dhi adhiya ka chuogra ni noendo waweni kori Puonj nyithindo. Wadhi ka chuogruok Puonj nyithindo mondo ong'e kaka idak adaka satendi ok inya kata rito dalani oromo aol go rit nyithindi nyithindo dongo isepidho nyithindo dala bigero maber ibukori ga chuogra moro dhako moro maber kia kuma noe Eh, to gigi to be ema watong'o madongo yawa. An diendo chano cham gi adier. Wadhi mede chumbi. Oh, chumbi ka waketo to odhi chamo gi dong. Eh, gidhi chamo alafu wang'ado gi matindo tindo. Oh, ah. To rabolo nogo to emotwere mana ka od onyinjo omera. Eh, Magi. eh, Be otwere. onge kata gima ginyuolo. Otwere to be wapenji be ing'eyo nyinjo miyie ayia ne ing'eyo nyinjo adier? Onyinjo ni te mane? Owi ikia onyinjo winyo winyo ma ji te ong'eyo e piny ka ikia ma joluo te ong'eyo e piny ka ikia Mano nyamera. winyo machal nade? Winyo moro dong isekadhi bungu tinwang'o ka kudho yath ma kudho otwere mantiere yugi nitiere yie wich mikado to nitiere onget Oh, Koro ineno onyinjo. Machal od janeko cha. mano od onyinjo mano od onyinjo onyinjo emoloso odno Koro winyno emiluongo ni onyinjo. onyinjo mano winyono emiluongo ni onyinjo Eh, winyono ya odno be ma, ya odno oting'o gimoro amora. Anyisi nyaka yie wich mikado ni Guys, tap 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 mama mwa koro luoko. Mama luoko luoko ma mama mwa eh ne ma mama mos jopiny. Mos ma eh ma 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 Ne. ma mwa luoko. Ma ne wa. Mago to koro ang'o? In piny ruto nyenye Ne wa tinia. Ne ok tinia. atimo ang'o? Be wi konyi. Mano dong' pi. Kaw gigi luok. We ng'iya kaka ineno ing'iyano gi wang' marach. Iwuono tuona pile wang'. Chong chiaye. Idwa nega mondo ika gi babu to. Man to koro iwuo gi ng'a kama nambasni. Ing'ur ne ng'a? Ing'ur ne ng'a? Kendo koro luok wuochego te. Mama koro wuoche gi te an Iluoko. wuoche ni- Ang'o mitiyo tich man mitiyo e dala kama lich ahinya? Ha? Mama anto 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 Piny ru. Ter magi simo e lwete. Koro an antie mbalariany keta gi luoko. Magi wuoch. Nyaka wuoche Ne, nyaka wuoche ne, lwal. ne. Iketo na nyaka kae. Abiro goyi. Abiro goyi. Abiro goyi. Anyathi skul. Abiro goyi. Ya ma bong'eya maber. Ma bong'eya maber. Ne, ne. Kawuoyo kodi tiwinjo gima ng'isi. Ok ni siki ichikori achika ma kata pok ing'e gima ng'ato dwa ng'isi. Mokwongo gima adwa bedo ni ing'e. Ineno gik mirwako kata wiyi no mano onyinjo nwang'o to kawo odhi olosogo ode. Ing'e ni winyo monyinjo ni riek sana. Onyinjo riek sana. Onyinjo kaka oloso odeno, onge gimoro amora manyalo gole i odno. Odno odake, koth kata chwe to onge koth mar donjo i odno. Kamoro achiel. Kamoro achiel kumoyugni e no. Aya, koyo kadonjo onge koyo moro konyinjo nyuol. Tonge ne en kanyo, onge olweth moro mad bi ne kawo kendo tonge ne kanyo. Onyinjo onyinjo winyo mariek sana. manadini. Ema ing'en koro babwa be neno gi rieko kamar onyinjo ni. To dikoro ka an dala ka wada. Mano Dikoro an e adier. skul. Ineno jowetena ok awach ni dhi puodho rach. Lakini koro ere tiende mondo mi an koro adhi puodho ka a to jowetena to ni e skul. Pare, ineno kata baba, obed kata kanera mang'ane, donge en gi mon ariyo, but gin sawa. Lakini wan, ang'o motimre yan? Akia wada akia lakini pod wan gi geno. Geno Geno to wan go. Geno pok olal. Iwacho gi Kiswahili ni mbele iko sawa. Eh, Donge? pod wan gi geno, pod wan gi geno. Ineno kata moweyowa ni, kwatiyo atiya matek, kik wawe mama. Sani wanie wang' mama. Bas, To onego eh. bed ni wan ema watiyo matek mondo wagol mama kama entie. Kama entie. Ka baba oneno kwatiyo matek mbele koni wabiro ma Nyasaye ogwedhowa mo koro wan ema wabedo ler, Ineno nyalo ler e duogo. gweng'. Ehe. Odhi duogo. Nyasaye achiel, baba to nyaka duogi. Lakini be ok wabi weye. Lakini ing'e ni baba ni bende walo sana. Yani koro en olal kucha. Okawo nyathi atera, ni en emorango, notimone kila kitu, ochulone school fees. Wan to ero in kae. Ok idhi kata e school. An weche baba Wadhi, we an mamako an to na gik moko owang'o dhoga. Baba ni moro noywaga ni. We wadhi no ayoto wada. Nachano mondo mi watim rapar mar wuon. Nyasi baba. Ne, koro ong'e nyiengo lekege konyiero ka. Ok ni wach. To obiro kodiro, ng'ama idiro wuochgego dong' mwa- Ne, donge we mwadwa wuoyi, tiyo gi ne, pesa gi. In wuo nyasi ni wach wachalo nang'o? Ing'eni Nyasi ni. agombo budo gweno. Ne, we gweno, gwen. Gwende. Dhi chamore. Gwen michamo To achama dhi mielore. To sote. To sote, Eh. dwa madhore. Ma to pesa watimo nang'o? Pesa wadhi golo kanye? Ing'eni Mano be pesa- chandi. Eh? Mano be chandi. Iwachi ya. Dong' ing'e ni wan gi japesa. Ah! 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 Oluese! Oluas! Jaduong' Koro kaka ojabiro koliwore cha kowinjo kiluongo nyinge. Lewa. Oluas do. Eh. Pesa pesa chalo lo. Wanyisi gima timore. Ne. Samoro koro joki ka ochiko itgi e techiel. Iwinjo gima timore. Pesa gego ema wadwa loso go rapar wuoro. To wadwa ni watime in style. In style. In style. Ing'eni an koti marachar mane baba oweyo cha macha mane ineno. Mano. Wang'ni wang'ni. Mano. Achak gocho mondo jogo bi e seredo. Jothumbe. In ema idhi bet piny mos kiparo jothumbe mwadwa luongo. Bas! Pesa gego. Wadwa tiyo nego. Ne, olwal nyaka wacham pesa. Ne. Jaduong' Ka chieng' moro paro, to paro ka koro odeko. Jaduong' bondo bondo gi ku. Baba ito be kuma nigole jamacha. Ne, omera, sama piny tek, Eh. timanyo yo machielo. To wato kama nigole jamacha. Ah, ma to Neno, koro watim niya. Wang'isi, wang'isi gima natimo. Ineno, chieng' moro nakalo e dho duka kamoro, bang' tho wuonu cha. To aneno style mane ng'ano, wallet ne gima ne wacho. Tawacho ni kae! Hey! No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by Land Cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Dial star 811 star 277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Jepchirchir, the Olympic champion from Tokyo 2021, is going to dominate once again and take the headlines and gold. Jong'wech ma Kenya medo rieny e piem mag Tokyo e piny Japan ka koro gichako giyudo mula machielo. A huge percentage of this capitation is not it is not doing the purpose that is supposed to serve. It is serving individuals. Jopuonj junior secondar dwaro ni gin bende migi teko mar golo pachgi e wi weche mamulogi ma ok umo duondgi e riwruoge mamoko mag jopuonj. Sani wang'eyo ni jopur niang' koro yudo fertilizer ma beche ogore piny koa 7,000 nyaka 2,500 e bag mar 50, kendo ma nyomiyo gi sani keyo mar niang' nyodhi malo kabisa. Higni bang' kawo loch, sirikand William Ruto osedach nade sekta mar pur niang' gi rego sukari. Nyithindo. Gola. Untie maber? Wantie maber. Aus. Inani baba? Anti, ang'o miyo amoso utaneno mana kumosa mana mang'ich ng'ich? Ang'o momiyo umosa mana mang'ich ng'ich kamano? Ang'o motimore? Kara maliet en mane baba? Onge gima tek. Oh, mae ma apano paro na wach moro. Kech aneno ka meru awuoyogo kucho to meru wachona mana weche moko ma ok ochomo yo. Awinjo mana kowacho moko dhi, moko dhi ni, moko dhi ni. Nadi. Ang'o momiyo mano timore? Kadonjo dala, uwuok. Samoro mama donjo ot, uwuok. Ang'o matimore? Mami utimo tim machalo kamano. Dichu ema ng'eny sani. Ogola, adwa ni chik iti maber. In iwuoyi maduong', kendo in ing'e ni in wuoyi marito pacho. Amosi mama. Oyawore. Ya to Silvia imosa mang'ich. Donge amosi, ineno aberni? Ya dhako wadu. Amos mana tuchiew nade? Apenji. Mos tinde chuno ga go ji. Ok kamano dhako wadwa. To mos manono gokinyi ni osiepa ma amba neno mana mosi dhako wadwa. Aonge wach. Aonge wach moro gi mosni ok dakali ing'ama wago mabor. Aonge wach kodi meru. Amosi gi ng'uono mokwongo. Akadho dalani tayudo kionge. Mabagone ma Nyasaye erokamano aromo kodi e yo ka. Adwa ni mondo ikonya gi koth rabuon Silvia. Koth ochwe to rabuonda nokotimo maber. Be in gi kodhi konyago iturna kodhi moko adhi achuo dhako wadwa. Apenji. Wadak kodi e kor gweng' ka. Ndalo mane mane isewinjo ka pidhe ga rabuon an? Ah, Silvia, puothi ma buru piny kucho cho ok donge nitie rabuon ma botimo mana maber. Motimo maber. Iwinjo na uso gi kosa chiwo gi ga manono. Oyo, abiro mana gi kwe dhako wadwa, abiro mana kwayi ka intie gi koth rabuon mondo itim ang'o ikonya. Ne. Rie wach tir. Gima okelie miwachi. Aonge- We badhori gi rabuon. Ne. Silvia. Ling'a ba wuo. We badhori gi rabuon. Aonge gi wach mang'eny kodi dhako wadwa, asedok ni piny. Asedok ni piny ma nyaka ne wuon aus chakre wuotho ma daleni matindo rie. Asedok ni piny mok disiema e kor yo tabiro mana mosi gi kwe ni arumo wach. Ok ane ka dhi koda maber. Asemiyi luor mang'eny kaka dhako wadwa. Ne. Wan jomodak e kor Ne. gweng' ka. Wasea mabor. Ne. Iwinjo? Ne, ling' Ber mondo mos, wadag gi ling' luor mos. Silvia. Koro we iwuo. mondo We awuo awuo mondo awachni nikech asemiyi luor to kendo an gi kwe kodi. Omiyo ka namosi, tamosi nikech ng'uono ma an godo kodi. Aonge wach kodi kata di. Iwinjo Silvia dhako wadwa. Koro miya thuolo ba penji penjo moro. Samoro amora mineno ka wuonu obiro modonjo ot. Eh? Onego bed ni ibiro mondo ibed but wuonu mondo iwinj weche. Ok onego bed ni iwuok oko ni oluoru gini. Ause manyalo bedo ni odich kata e jikon gi min. Iwinjo? Koro adwa ni utim niya. Kiny. Adwa ni mondo kiny gokinyi. Umond gokinyi mang'ich udhi ka min Ochibo. Kiny wan gi tich kanyo. Kiny adwa ni mondo ubi mondo ukony min Ochibo komo. Nikech sa odeko, sa olewo to wadwa ni mondo watiek puodho cha. Koro kiny ubi. Ok apar ni mano uwinjo. Sawa sawa, kiny wabi ka wasetieko marwa. Ah, ok ni kusetieko maru. Ok kik iwa ni anakwau. En gima ng'isou ni kiny monduru ka min Ochibo. Kaw kwe moro matin ma dhoge bith cha iwinjo. En ema ogo buche chap chap. Winjore maler. Baba, an to ok ang' nabi. Nyathini wuoyo koda. Yaye dawa baba, teru weche mos. Eh, ibiro nyuoli koso in ema inyuola. Ni koro ni ada da nade. Ah, wabiro rado kiji lewi ne. Lewa ne. Eh. Penja, awinji. Adwa penji penjo ka ng'ama ng'ongo. Penja. Wuon aus ma koro ineni penja wachneno. Dong' en ema nochako wuoth kende kobiro dalana. Dini iwinje namako lwete e kor yo kamoro kata biro ating'e gothiwi moro katere dalana. Dhako wadwa, an akwayi ni wuona go lwal. Asayi, ang'eyo ni in dhako wadwa sani, osebedo kaka obedo, ok dapingi. To be ok adagi ni mondo kik oritni nyithindi. To wachne, nopare kata nyithinde. Imbi dhako inyuol kaka nyuol. Nyithindo thagore. Kata mana chiemo onge ot, kaka nochulo na cham ok ochul, chuorwa tinde kata ot ok oduoge. Dhako wadwa asayi abiro ni mondo wawuo, wayud kaka wanya riwo paro mondo okonywa. Kokonyo odi, to konye nyithinde bende. Mano e wach ma an godo momiyo amanyi matek dalani mondo ine kaka inya wuoyona gi wuon aus. Asayi dhako wadwa. Wang'adie matin. Kar riwo parono tigola. An ok amako chuori kakelo oda. Ok abiro gi richo akwayo nikech ok asebedo kagolo kodi koka ang'e gimotimore to abiro mondo iwuoye kode nikech kata dala tinde ok oduogi nyithindo ni kode dhoot chiemo onge jamni tuo ma kata puodho ji osegolo nyaka kodhi pok obiro mondo wagole kodhi wuona kod olwal mondo wane kaka dwakony ayie ero nosetimo yiero e dalani ok adagi ni kik oritni nyathi Ne. otim atima kaka de wakonyre Ne. aonge wach moro Ne. Silvia Irumo wach ma be we awuoye. Ah, ah, sai wek yanya narumo wach osebedo matek emomiyo abiro ni mondo ine kaka iwuoyo kode wuona go lwal wuonwa kopo ni nitie kony moro ma diwuogie to dang' mori e chunya an mane wach ma an godo wuona kode wuona gi chuora asai Chuori koso chuorwa, koso chuora. Magi to lwal nonene ang'o? Aonge wach kodi wuona Ne, godo dhi wach kucho to chuora. dhako matin manade mosiko rwako malewni moyombore oyombore gi dichuo no. E yombruok no e chuora masedala Kucho. Osiki manade mibiro turago kae. Chwari gi jwandi no kucho. An ok agole, koseweyi tiweyo. Hey. Lakini tinde be chwo wigi weyo adier. Ni wuon aus dang' bukre ni nyithindo tinde ema mondo e puodho to ema tiyo ka dichuo mar dala. Dichuo en tije en ting' didang'ni ni onyombo e kor gweng'. Moko nyombo kata gima inyombo go bok aneno. Gima timo ga dichuo gi bakia jowadwa noola. Bodak ni nyithindo ok winja, nyithindo ok eh. Tiriyo nadi ma Ariyo maber nyithinda. Iwuoyo awuoya kendi ni en Owada ang'o? nyathina, seche moko ber ka joma dongo wuoyo Mama kende. tinde bedo janeko. Aus merwa to kotiyo, ne kaka iwengni. Otiyore. Arumo. Irumo nyathina. Eh, kelie chai moro mi Mako iloso bujoka kanyo. joka ni wuol ma eh. Aus. Ma chai, chai moro. Itek an nyathina, we akelni chai madhi. Ah, keli keli mama. Ok inyisa nyisa mama adier no honorable ema wadhi Bene, wadhi ka. omo. Idwan mama otunwa chai, inti be chal nade? Koro Winje dongo mihian. kono kwani ng'ama wapur lwete ler kamae. Dong walogo oko kacha. Mama ng'ani wuondi ok wapuro. En wach mane mugogo koko ka yawa kendo ubedo nade Awa- moko awa- tugogo koko ni yawa. Awa dhi manyo gin chiemb diek gi dhiang'. Mapuro nok udhi puro ga En ema odhi manyo, an adhi puro. Wa wadhi watebe gigo ok ng'eny kata iriambo. Be kaka ugo koko ni chalo ni ok upuro. Bok onego apognu kata mana chai. To ma En wach mane mudwa donru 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 donru. Chai Aus kaw chai chai ni madhi. timadhe gokombe. Imadhe gokombe nyathina. Kaw imethi nyathina. Kaw kaw merwa. Eh, omera Vietnam ni. Wang' ni jogo okawo. Ai. Ochibo. Ma itemo dendi gik molos gi lwet dhano. Oh, oh, oh. Kendo ing'e nawinjo ni jogi kawo ji. Joma dhi Vietnam chamo pesa mang'eny. Ai. To meru ere? Diru chalo nade? Eh. Ahinya ahinya. To timo nang'o? Eh, donge emomiyo koro natemora gi gik moko matin. Ineno ka tinde Eh. muscle Ah, ah, ineno gik molos gi lwet dhano gi ber kata kitemo to itemo atema matin ok idhi ahinya mihinyo dendi iwinjo eh to meru ere Mama wacho dong ang'isi ni odhi omo rabuon. Koth rabuon. Oh, ah, ani en Wi- en miyo matiyo matek en odwa nobedo gi chiemo mang'eny e ot ineno Yeah. eh koro awuoyo gi owetegi ka Agola eh gi gaus kata nyaka min gi no te but koro gin ema arado kodgi e wang'ayo koro awuoyo kodgi chuth akono kiny adwa ni mondo gibi gikonyu tich kae Koro oh eh adwa ni gibi gikonyu tich puodho kama tich ng'eni tich ka ji ng'eny tich timore maber eh ok mano ni kare To skati we kure yaye jowa minwa. Eh, Dhogi te mamit nyere. Aus nyathina dak chai dobi imethi. alilo ya. Mama, Amutimi. parena ti sama wabiro cha. Waromo gi jaduong'. Jaduong' man? Dong dong fadhe wacha. Ati nonyisowa ni wadhi wakony mama cha e puodho. Mama mane? Kwani en gi mine adi? Apenjo lali ichienoga. Dhako cha. Ichienoga ng'atni. Ni odhi okonye timo ang'o? Donge wuodi oyie. Itimo ang'o? Yie. Ne, kaw lembi wuog idhi dag e dalano. Wuog idhi dagi. In ing'eyo gino gimiluongo ni olalno kaka osemiya stress e dier dala ni endi. Ha? Wiyo owil. We tuoyo Wiyi dhogi, owil dong nang'o? wacho ni bodhi kiny kitieko Ne, duok chai no e mesa kacha cha ni mondo iwachna. Dhogi tiliso ka ilisi liso chai. Ikoni dhi konye. Ah, mama. Ikoni dhi konye. Eh. Ha? Eh, owacho. Wuogi, wuogi dhi. Ah, ah, onge kuma dhiye mama, wa madhi. Kae to kobiro to kwayi chai lakini ok ukucho. Mae. Kendo dichuogno chalo ni wiye we. Mano fuo mochako nang'a adier adier adier. Mano be dichuo ma pache konyo. Ineno baba. Ni mbi biro na ni baba. Baba to Ah, ang'o minyisa ni baba? Baba wiye ne anyisi ni wuogi dhi dak kode gi dhako motero ni. Mama nyise, Ha? ah, nyise. Mago Baba, baba to- ne chiegni duok pada. chai ne mesa we liso ne chai bi Baba kia kata chiegni- kaka thagora. Mama baba chiegni pada nikech anyise ni. Olani chiemo. Opak ne nyathi yawa. Dodwa pandi sa, dong awa na. Ibe isiemo ne nyathi kar mondo iduchung gi nyameru. Mama nyise an ye chogo kae ok onego Apenji. Sama wach obedo matek oko ere ng'ama onego chung gi nyamin mare? Kolani Ha? mi pade ai joma. Tabanya pami chacha Pame. tiliso miliso mipenje sikani. Nyo Ing'e weya kata kaka kan tedo chae kenda, ot kaendi. dong' iweya. Mos mama. Ok wabi winjore pare. Ka nyawadu ineno ka wuonu timore kaka timore, ni ibi nyise iba dhi, ok idhi. Koro kiny to kwe be ok gibiro gi kwe. Ah, ah, gidhi biro go Oh, kucho sawa, mache sawa. mache ok maka jotich Eh. maka jotich onge ka tiyo Eh, to ang'o mindiko gi gineni Eh, jaduong' in natieko ndiko gik skul gi ma natemo Oh. medo gi matin Eh. maparo ka anyalo ginene. Mm. Koro atemo ndiko ka andiko laptop, simu, onego wanyiew chill zone, onego wanyiew toa, wuoche, onego angolo mar Angolo maneno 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 polo. Salad wan gi alam alam mar lunch bo onego bed nabedo go. Pocket money be ok adwa nachandi jaduong'. Aa, in ok ichanda ne. Kaendi ka ntiere in e wuoda. Ineno, in e wuoda. Kik abed niya, ni we gimoro ni kaso kisedhi skul. Koka ichako ikona ni, oh, baba, idwaro aa. In ndik gimoro amora ming'e ni ndiko te. Yawa ki ada ndiko. Kik gimoro dong'. Ok aweyo. Nyasachiel ma. Dong pod adhi mbele gi ndiko. Koro katiko ni abro miya miya bugni. Bugni nyalo kata pong'. Bas, ndik gimoro amora miwachna, pocket money mano gima ang'eyo, mano gin kik chandi. Ya, Mano gima biro nikech ang'e ni idwa ni adwa ni somo motegno. Mano jaduong' na. Adwa ni somo motegno. Ok iluor, ok ibed gi wasiwasi moro amora. Yawa. An ema an ka. In ema in ka. An be ema koro achung' ka ineno. In ema ichung' ka. Ma gimoro amora midwaro iwachona. Eto nyithindo gi pok obiro ka yawa? Eh? Ochibo. Ochibo. Ah, gari ni isewuok nyaka oko misetwa nyithindo gi pok obiro ka? Jaduong' ambe kaka ja familia no chenda chenda ma an ok ane. Ok apane ka gidhi biro. Ang'o ma dang' mi nyithindo gi rit nyaka sa ma sa dhi mang'eny kama kaso nyo gibiro. Mago ok dhi biro. In bi wanyo gidhi biro nang'o? Apenji, ka naseng'isi maber ni mama cha, kaka nowuoyona, otimore ka ng'ama muol to gicha macha mach mariwa. Nomonji kendo. Obiro dalani ka koso urade gi. Eyo, Eyo. Aso wacho ni ang'o? Kia kawi, kia timi nade, kia keti gi chiemo mang'eny ma wiye owil gi ode. Ema napenje niya, adwa napenje niya. Ka ok onya tweyi gi tol, to we awe ichiem, ama odhi otedni gik maneno ka aba tedonigo. Koro mama noyudo thuolo odhi oketi e wang'ayo yawo bure wang'ayo. Koro wuoye e nyinga. Do ineno gima omiyo awacho ni mama ni ohuo. Yawa, tang'o mutimo dala kaendi? Ang'o mutimo dala ka? Udhi gi ng'a puodho. An ing'e ni weche mang'eny muketa gi ema ok adwa. Ang'o mutimo ka? Kwani ok idwa ni wadhi puodho Ah, ok adwa wach gi wuonu nyithinda. Mama imuol sana, imuol sana. Ere kaka dwa we ndachwa kotimo buya nwadhi konyo ng'ato? Timra nade To be mama be iwinjri? Awinjra us. Iwinjri mna maber. Awinjra us. Adier dwa we nadi Mano koro- puodho cha kotimo Eh. bwe nwa wadhi puoth dhako Mano machielo mriasia. nwadhi konye. Nyithinda aol gi weche. Ok Onge adhi, onge an kuma ok adhiye. adhi. An Idhi bro. ok adhi. Asayo winja winja gima wuoru wacho. Aol gi weche dala. Baba odhi okaw jorako, odhi odon, odhi okony gi tich. Aonge Wan gi ok wan kwe. jorako. Asayo Onge wan- kaka nwa. In mimiyo chawa e gweng' kae. Eh, eh. Donge weche Iwacho mang'eny. niya, ka tek to tek, dhako mariek ema loso ode. Tano kae onego bed ni bedo mariek mama. We bet ni dhako no piny, emomiyo dhako no chayi. Koro wuoye nyinga, tak nyise maber mondo nyithindo gi obi ka chon. Tasto wacho ni ko nyithindo go ok dhi biro kendo en ema koro dekogi. Bas. We. Dhi ng'e ni an ng'a sani. Dhi ng'e ni an ng'a. Wakaw law. Dhi deal kode. Ne, in mano wena weya. Wadhi mondo adhi anera kod wang' gi wang' sani. Mano dhi deal Gogi, maber. jaduong', in e bas. Nyaka wadog an dang' adog kenda. Iwinjo kaka idhiro majno. Mano ing'e ni lweny ma gore kanye Afghanistan ber ber. Diel kata liwe bidhire to dhi adhiya. Idhiro adhira jodongo seche moko bako amaka. Koro kude kude anago Ofuwo. Ne, we okelnwa jogo mondo kacha be ang'ina nawuondra awuonda mondo ane. Koka wuode cha te mayom yom. Macha Yamo yom tera yom. tera. Alafu gi shot achiel. Isenene gi shot. Imefanya gi chuma kumwandu. Oyarama. Ma ma. Ineno kaka ochodo wuok. Kae wawenegi. Mama, onge kuma wadhiye ka a. Onge. In kiluoro baba, wan ok waluore kuma koro choponi, ok waluore nikech baba dwa nyorowa sana. Kohero obi gi beti ka. Eh, onge Ka mano kodwa, mano obi mriasi. beti, obi ga- ok wadhi mama. Ogola nyathina wuonu bo hinyi. Donge ineno kaka en gi mirima sama owuoyo kuom weche mar dhi konyo mama cha e Hapana, dandone. abe adhan dichuo. An Wan kare. bende En ema nok nonyuola. bwogwa. Amba wuok anadhi e puodho koro. An koro awachonu. Kudagi. Wadhi koro puodho nie kodi. wiu. Ka ndalo ka bo- ka wadhi Ne. puodho to wadhi mana i puothwa. Ya. Ok nadhi puoth Idoyo, mama moro nono. Kokidwa, sama en odoyo, an atemo, atemo golo gine gi lweta. Eh. Nyithinda, ung'e ni magi Ayongo, duto- ayongo emidhi pudho. Magi duto awacho nikech aherou. Ok adwa Wabe mondo waheri, mirimb wuoru wabe obed waheri, kuomu. To ng'ama tin be seche moko puonjo ga ng'ama duong'. Koro Eh. abe wanyisi, sami bet bedo sami medo bet mamuol ne mamani, e kaka mamani dhi chayi, te kaka be idhi chawa e gweng' kae. To be osechawa. Kama wadhiye onge. An koro awuok adhi e puodho, neuru nendo. Paruru kaka upange, an puotha ninde. Gimiparo Ah, gima waneno to onge. Eh. Eh, wan- Watiekre sani to be wadhi sani. Eh, bas. Puodho ni ema wadhiye. Nyithinda ma wach matek manade. Mila moko manono go mago mago. Yawuonu boneno koda marach aus nyathina. Ne kidieny mar ariyo, saa ang'wen otieno. Kik idhi mabor.